Bas walura ni weche mag tuke kapok odonjo buch jopiny ni kinde ma tim Kenya matugo tuke mag adhula jotugo ma higi ni piny ne 17 ikore ne tielo mar ariyo mar manyo tiko mar yuoro e tuke pinje duto. Riwruok matayo tuke adhula e pacho kae FKF olero ni johera mag adhula ibiro yienegi donjo alapno maonge chudo. Junior Starlets nowuok amodhi nono gi tim mar Ethiopia e tielo mokwongo mag tuke manyo tiko tugo mag tuke pinje duto. Tielo mar ariyo ma ibiro bagi alap ma Ulinzi Complex na ng'ata chieng' Jumapil tarehe 19 biro bedo mano ma nyaka koro tim Kenya lo gino ma omiyo FKF oyiene johera mag adhula mondo yuor kar rombgi mar miyo jotugo go mijing'o e yudo loch. Gol mar jatugo Victor Omune nokonyo klab mar FC Leopards loyo Police FC gol 1-0 e tuke adhula e lig maduong' pacho kae kama endi miyo Gor Mahia thuolo mar kawo lig. Alap ma Police sako klab mar Tusker nowuok amodhi gonde 2-2 gi klab mar Nairobi City Stars. Michael Kibwage nomiyo Tusker gol mokwongo e dakika mar 13 kapok Eric Kapaito omedo Tusker gol mar 2 dakika mar 26 bang' jotugo wuok e yweyo. Samuel Kapen noloyo ne City Stars gol mokwongo kapok Mohamed Bajaber noloyo City Stars gol mogik kokalo opich achoma. Gor Mahia biro rakore gi KCB. Games without win, but I'm very happy for the boys. They did a very good job, and we are hoping that again on Sunday we are going to get another 3 points. I must congratulate my boys. They did very well. I think their character, the spirit. I mean, we had even a chance to win this game because we managed to create a lot of chances in the second half. But again, we say we are grateful for the point. Though we really wanted 3 points, we were at home. But we are happy for the point. I just believe we need to be more clinical in front of the goal. We created good chances, clear-cut chances, which I believe we could have buried them. And sometimes in football, if you don't bury your chances, they come to haunt you, and that's what has just happened in this game. Jalup jakome riwruok matayo tuke mag volleyball pacho ka Paul Bitok biro paro nyadiriyo kao ting mar bedo jalup kocha e tim mar Malkia Strikers motelo ne tugo mag Olympics kolero ni obiro timo lalruok mar ariyo. Bitok lero ni e kinde mokalo nosewacho ni ok obi tayo kendo tim mar Malkia Strikers e kinde ma tim no timo ikruok ne tuke mag Olympics mibiro bagi higa ni e boma ma Paris. Kocha nowacho ni obiro bedo gi romo gi jotugo jotelo e migawo mar tuke riwruok mar nok kaachiel gi wuoyo gi familia mare kapok ochiwo wach mogik e wi tayo Malkia Strikers. Bas wadhi yweyo moro machuok waduogo ka to wadhi mbele gi buch jopiny wendwa nitiere kae.